wachang'o ewi gweng'ni. Millicent Adhiambo, gweng' Lima Anding'o Panga kendo ma eng'e gwengewa ma kawuono. Nyakoromogi ajuang' mana kamano kaka nasingoni machiegni kendo e tielo machielo e chenoni mar ng'e gwengewa ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya ofuyo ma odhi Opiyo kendo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma ong'ere ni Anding'o Panga e sub kaunti ma Nyakach. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Anding'o Panga, bende isepenjori gima dinemi chak kamoro ni Anding'o Panga. Wachako tuo kachiel mana kaka pile kod jogweng' makae ginyiso ni to ginto. Paro mane ma wiye magin godo magiparo ni dinemi chak gweng'gi ni Anding'o Panga. Gweng' ni nochak na Anding'o Panga nikech kwang'iye mos ne en kama tek kabisa mane dak bende ok yot. Kendo joma nodake manokwongo bire ne joma nok to ne giyudo ka kar kae ne kama dake ne ok yot ahinya kata pur ne ok yot nikech notimo kite otimo bunge en kama ne ok yot ahinya kendo notek kaluwore gi tek mar piny kendo gi tek mar dake iye ka pi ne onge en gweng' mane ber ahinya. Koro jok manokwongo biro ka nochake ni Anding'o en tiende ni kama tek, then Opanga koro en nying mar mabati. An generation mobiro machiegni ayudo kochak kan Anding'o Panga nekech tek mar access mondo mi ichop Anding'o Panga kae gi kaka yuto nitiere. Koro weche mag Anding'o Panga ayudo ka maombe wa modify ni Anding'o Mabati. Mabati ne nigi moro mane matek kaluwore gi kaka area ni be access gik moko tek, yuto tek, gimoro amora tek. Gweng'ni konyuola tayudo kiluonge na Anding'o Panga. To katemo go mbaka gi jodongo tayudo ni gimomiyo nochake na Anding'o Panga ne en tek mare kendo ne ei bungu machope tek. Mar ariyo obiro nikech Opanga no en mabati. Emomiyo nochake na Anding'o Panga. Tenin kama tek makelo ng'ato gere mabati to ng'ano ng'ama lich miwuoro. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko koteneno kod nono mar nying gweng'ni ma Anding'o Panga, we koro wawinja nena ni adieri gi kuku mar wach ni kanye madinemi chak gweng'ni ni Anding'o Panga tene ochakore nade. Anding'o Panga nochakore ka jodongo manobiro limo pinyni moko nobiro mochako dar. Chang'o godni kane gibire ne giyudo ni notimo kite ahinya. To kite mane nitie ne gin kite matek. Wacho ni kucho nitie mana kidi moro miluongo na Anding'o. Kit Anding'o no mon kane iero pong' to ne giwacho ni kit Anding'o ni kati tieng' ok tieng're. Koro ne gidhi ni got mono ni kuto tim Anding'o lilo. Koro miyo kane jogi biro ka to ji dara. Gibiro ka to ji dara. Koro ka jodongo moko biro ka, koro gichako luongore kendgi. Jodongo go kaka ne ging'ere. Gichako dak ewi Anding'o ka. Koro nying mar Anding'o Panga. Opanga ni nobiro ka wasungu koro limo gode ni. Negidhi kamo unene booster mar Safaricom cha. Kanyo nochunge boya moro. To ba noket wiye kokenyore kama. Wiye manokenyore no okete lumbe ma kamae. To oket mabati kama manoumo kidi. Kit Anding'o moro ne ni kanyo to akia gima ne gituchego noket mercury e iye. Koro akia ni mercury ni ne miyogi detect gigi kuonde moko. Koro mano koro winidhi Anding'o makae ni wadhi Anding'o boya kata Anding'o Panga. Koro ji ochako neno Opanga. Mae gima nokelo nying miluongo ni Anding'o Panga. Kama tax ni nobiro kaka ma. Jopuonj ndalo moro nong'anyo ni ok sirikal ng'i gi wang' maber. To ka jo Kasai kama jopuonj nodhi ng'anyo wang' pap ka ji ochomo pap Onditi. Kuom hawi marach wuod Kasai achiel ma japuonj ne mtoko tuomo motho. Kosetho kamano to chieng' manonego bike okil mar jopuonj matetea ne jopuonj nobiro ka ike nong'iyo kaka kachalo moko mani kabe dhano dak moko ni jomodak ka nyaka migi miluongo ni hardship allowance kendo nowacho ni straight away
ka wachno nobiro kamano noyud ka wan mana sub location ne pok wabedo kata gi location. Wachno notamore nikech nidwa na miye janding Opanga kende. Noyal Manyakach sub county noyudo thuolo mar bedo gi gimiluongo ni hardship allowance. Anding Opanga humbe landore kod weche kata timbe mage. Kaka jo andingo kaka ong'eyo maber, achiel ong'ewa ni wadak kama tek, kama ngima bende ok yot ahinya, kama yudo chiemo ok yot ahinya, kaka pur bende ok yot ahinya. Koro wan ong'ewa kaka jomodak e Kisungu wacho ni hardship area, kama tek kabisa. Yeah, somebody like Trevor Bija, jalendo mara huma malich miwuoro. Osomo mana ndingo secondary kae, mu produce makawuono en e caliber moro ma jo national nyalo nene. Koro olando gweng'wa yo malich mowuoro. Maduong' mana ndingo Opanga en tek mare. Tieni en like marginalized area. Mar ariyo en jogo mosegol kaka one of our own Trevor Mbija, ma bende sani oketo wa ngas moro kaka jandingo, ma ng'ato kowinjo nyandingo Opanga to koni mano korgi Trevor. Ne gin joma tek ma kogo i piny to ok ichaki duogi ire kendo. Thum maniomo kom thum Kasaye mandingo ok ituge. Koro ne gin joma ger. Wan kane waridore wadhi thudi buoro, to luorwa nikech rieko mane wan go. Opira bende ok lowa. Kane chopo e kinde ma koro piny ochopo kama koro ulendo, chon ne nitie KBC kende. Kik wiya wil ma ok amulo Josephine Sirega oa e skundini. Wiya kik wil the current, koro wan go Mbija taya. Jowa mang'eny kae mane oting'o Joas Okong'o mane lende e redio. To bende gweng'ni ma Anding Opanga osenyuolo dongruoge ne jodak makae maginyalo kwano. Nen kama otimo kite, nen kama wang'a yo onge, en kama pine onge, ma pine walao distance mabor kabisa. Walao mabor kabisa kaka mine, kama kata kidwa rego bando ni moro, idhi distance marom kata kaka 10 kilometers kidhi regi. Andingo kata kana donje ma hospital ne onge. Hospital ne wanyalo dhi Nyabondo kata ka mine ma yach man gi ich, iwuotho nyaka Nyabondo gi tiendi, kendi iduogo kidhi e klinik kata kidwa konyori. In fact most mine mang'eny ne konyore kata wang'a yo. Koro sani kwa chopo mwadhi kamano kawuono wanyalo yudo yo machopo ka en Maram Road, geche nyalo chopo nyaka kama ntieni. Hospital bogernwa ka, wantie gi dispensary machiegni, kasto skunde wantiere go. Chon ne wan gi skul achiel mane Anding Opanga, kato nyithindo ne wuotho distance marabora, mane tamo nyithindo bende somo nikech bor mar skunde. Ok wasedhi maber ahinya but waseyudo moko. Andingo nen no access zone, nekech mondo mi kaka ni yud mondo mi donja Andingo ni bedo matek. Sani wa appreciate jogo mosekawo patik moyawnwa yore through the county government, MCA marwa James Omolo moyawnwa yore masani koro wanyalo yudo yore mo access skundewa 4 gi ne onge yore. Konyuola ayudo ka karwa ka ne onge sitima, to anyalo wacho ni kata obedo ni pok oyudore kuonde duto monyalo winjo chope, but wanyalo nene kata skul ka nitie. At least oringo matin, but kuonde moko to pok ochopo. But wan gi geno ni kaka piny medo dongo obiro chopo. Mar ariyo, dongruok machielo en barabara, ma bende oseyawgi. Hospital bende wan gi dispensary achiel, but okorom. Kata obedo ni dongruoge ma kidam nitie ma jogweng' makae nyalo kwano, giyango ni pod gin gi rem mar arieya e alwora ne Anding Opanga ma kokel to Anding Opanga biro dongore metni machal kod gwenge mamoko. Awuoyo kuom dispensary ni ka, wards go pok oromo. Kasto bende en achiel, onego ket mag gibed kata ariyo nikech Andingo duong' to wan gachiel kende. Wan gi secondary school bende achiel kende, nyithindo wuotho en secondary mar odiochieng', en day school. To pod nyithindo ama boyo, distance pod boyo kabisa, nyithindo pod inyore gi distance mondo gibi e secondary wachiel ni, pod wan gi chandruok machalo kamano. Pigni kata obedo ni wayudo pi, to jomoko pod pok ochopo kuma jomoko nitie. Koro maintenance ema wakwayo ni ka giyie to giketnwa maintenance frequently mondo wayud ka yore wago nyalo bedo maintain maber mwadonjo go e skunde wagondo. Stima waonge go kabisa nikech rural electrification pok ochopo Andingo waka. Koro waonge stima, pod wadak e mudho, waliel gi nyangile koda sola. Ng'eni ndara sana jo apiko tiyo kod ndara e yorwa mar yuto.
mondo mi yud ka ng'ato gol ng'ato ka nyako lweny, apiko kene nyalo kethore ni didek kore kapok ichopo. Manyiso ni koro yuto mari nyaka dhi dogo piny. To mano pod thirowa mana e yor dongruok. Koro ndara no wanyayudo yo malong'o molos maber, to an gi geno ni yuto marwa dhi medore. Ma sama wa invent moro biro, be ne wacho ne gi wachiyo, to be pigi dhi kelonwa. Chief nigo office kacha makasa ogero kendgi. Onge kata transformer, onge kata pi. Wuodwa matin Trevor, ma unge media, no yawo yo moro ka, wang'i lor gi yor Trevor. Ine. To gogo fukune. Da government nyalo support gik makamaga ariyo. Ke daraja moro ka mwadhigo ramba loka ka. Ke daraja moro gi malo kacha mwadhigo kadongo. Mano otudo wa gi Homa Bay. Gi wuonwa uru go opio wandaye obi kasaye okelnwa transformer abich kende toromo kasachwa ka. Hospital ni ka iluongo ni health center. To health center ni en onge ambulance, onge yedhe. Nyakoromogi Ojwang' mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka iwinjo ni Anding'o Panga kata ilimo kamiluongo ni Anding'o Panga e Nyakach, to ing'eyo gimomiyo Anding'o Panga ne obedo Anding'o Panga to mana kaluwore kod tek mare. Omiyo kik idhi mabor Nyakoromogi, medikete mana kanyo e wang' jowi mare mar Ramogi, nikech ka ema singoni kendo ni juma manyien aduogoni kod nono mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.